gan go kastimo ka dhi ariembo ka chimo yongong. Koro atimo ga exercises mang'eny. Be sani koro yudore ni higa ni be Nyasaye oyawona dhoudi moko atimo gik mahero. Ineno ng'eni kitimo gik mihero yudo ki aromo kodu umiya nyiero wanyiero gik machal kama. Koro paro dhi to rumo. Ng'enya ni street ko chacha bentie chuo ma desperate. En desperate no do manyo nikech sama in desperate me de kanisa ne lamo ni mondo Nyasaye omi di chuo no. Yes. Achiew gokinyi atimo marketing. Atimo marketing e WhatsApp status. Seche moko atime Facebook, tine mag Facebook ok atim mang'eny ahinya, but atime WhatsApp status. Kase ka orders, nitie jok makonya e duka kocha chande. By saa 2 ane set mar nyako chia, nyaka saa 5. Atimo maga piyo piyo. After zwete na be ong'eyo gik ma dhi mbele. Koro asewuoyo kodgi chuth. Nyaka iwuo gi jok mitiyo go mondo ging'e situation ni, mondo gimbe giketi e schedule. Yani opangi maber. Nyaka iwuo gi ji. Nyaka ibed ng'ama ong'e loso gi ji mondo gimbe gikonyi, nyaka ukonyru. Saa 7 asedonjo kucho idusa saa 8 pap wadonjo bak ndalo nyaka saa 10 kane ok atieko nyako chia kuchocho achaka kawo mana piko nyaka Kibera washoot Kibera adok ane tich seche moko ane tich nyaka saa 4 otieno kabiro ot ka nikech nyara makonya ot ka en odhi to duogo bae gimoro kosetieko tije ka sani ng'eno chieng' tieko tije tieko to dhi idong kendi gi nyithindi wuoda maduong' orikni anyalo biro yudo kosetedo ne nyithindo moseluoko nyithindo maginindo. Koro gima tema nyiewo ne ga tong' gi spaghetti gik matedo yot. Otedo mopedh nyithindgi moluoki magidhi ginindo. Show moro be en go? Akia ni dugomb dhi nene. Ang'eni Zipi biro nyiso uto kapok wadonjo kanyo endo. Ang'eni Zipi dwa duoko penjo mane kolo. Ramogi Ajwang' miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. Otimo tije ma Nyasaye okete chunye cha. Ok ochuno ni nyaka ndiki office mondo kibed miyo manyalo. Miyo manyalo giri matin ma in gono, ma Nyasaye ogwedhi gono. Kaka iuse kacha ne oganda, kaka ipakeje ne oganda, kaka itiyo matek mondo giri ni omedo dongore. In miyo manyalo. Epewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10, mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gira bala kwasi wad gira jabu. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. What does it mean? Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of Rumba. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya.
Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mane Ramogi TV. Nyinga Lucy Achieng Rao an nyar Kano Kanyagwal. Koro an nahero kana adongo nahero crochet. Nge crochet gimi ginene ni twango gi usi mar sweater ni chweyo gi usi. Nahero chweyo crochet chon kane pod atin. Na chweyo butis gin soksi mag nyithindo monyuol, ya? Kod koti luongo ni matine coat na to na uso en siling kata beach kata par tek na yudo gimoro mano kane pod ani e skul. Koro mago gik mano puonjwa maber. Okasomo e university nasomo agricultural engineering mano Egerton nikech moro ni na yudo kaseng'eye maber abera chuth sani to gima pidha momiyo adak Nairobi en twengo tase twengo ndalo mang'eny higni moloyo 20. Kama onge midhiero ok nyal bet gi mit moro amora. Mano wach achiel. Wach mar ariyo tich moro amora kata tij ohala ni dwaro gimiluongo ni discipline. Gimitimo kawuono time kiny, time orucha, time dwe mabiro itime maber. Tipangori andik kawuono atimo machal kama. Yudo kwan mar chako ohala en gima tek. Ndalo mana chako kata mana dhi e bank mondo iyud loan ne tek. Sana ni joma mine. Koro mano wach achiel mondo ibed gi expansion mar business ni otek, ya? Mar ariyo, jok ma wanyalo puonjo mondo bed kodi. Kise puonjo ng'ato koseng'e tich to ok odwar bet. Odwar mondo odhi ochak mare. Gimomiyo aparo ni pod adhi nyime kode en tich matek. Nikech ng'ato kadwa chako sani nyaka obi okale achiel ariyo kapod kochopo kuma wantiere. Gimitiyo itiye gi chunyi te. Itiye ke hero tiji no. To itiye ma ok irang kora chich kata kora cham. Samoro gima miyo ji dok chien en irango ng'ama chielo. No, ng'at cha dhi maber yaw. Ng'at cha dhi maber maloya. Koro gino mi luoro. An gima konyaga en niya. Kata kayudo customer chielno. Tadwaro mondo alos ne law maber mobro parago makoro emobro kelo na customers moko. Ma ng'ato korwako law maber. Ji moko bro penje to law ne yudo kanyo. Koro kamano e kaka wasebet kwa dhi nyime. Ng'eny customers ma wantiere go kwa manyo kendwa. Customers ma wantiere go emokelo nwagi. Dweche 2-3 mokalo gi naneno ni mondo alos lewni mantiere gi bendera mar Kenya. Kech pinywa osebet kopogore nikech weche 1-2
to gimoro achiel wanyalo kelowa kanyakla achiel kaka piny, kaka oganda kendo kaka piny en bendera mar Kenya, wan kaka jo Kenya. Koro gimomiyo na wacho ni Kenya ni nyaka wachune achuna e ndalogi mondo ji onen kata ka wan gi pogruok achiel ariyo to Kenya kelowa mondo wabed gimoro achiel. Koro mae gimomiyo to kendo gimachielo en jo Kenya modak oko gihero rwako lewni gi sana, kendo gin ema gin customer wa mohingo kata jo Kenya mantiere iye ka. Ing'eyo duka kuma ne wantiere Anniversary Towers, welo mang'eny sana mane biro kanyo gi watalii, tourist ne ng'eny, to ne ginyiewo achiel ariyo adek ma gidhigo. Gihero lewni mantiere gi bendera mar Kenya, to kendo mohingo kata jo tourist gi wantiere gi jo Kenya mantiere oko ma dwe mar 7, 8, 9 kae ging'eny sana ka gidwaro lewni mantiere gi bendera mar Kenya. Moko kuomgi gochonwa, chulowa, kaeto waoron gi lewni gi. To kopogore gi mano, wan be watemo export matin. Nitiere tije mwasetimo oko mar Kenya kaka Tanzania, wasetiyo mang'eny ahinya. Wasetwang'o uniforms ni kata jo ndege ma Tanzania, wasetweng'o ne jo Uganda, wasetweng'o kata ne jo Afrika kuonde mamoko, kendo wadhiga kata e fashion shows, iluongo waga mondo wadhi wanyis gigewa oko mar Kenya. Wasedhi piny mar Milan, piny mar United Kingdom, piny mar Togo, South Africa, wasedhi kuonde mopogore opogore koluongwa mondo wanyis lewni ma wantiere go miloso Kenya ka. Kibeta beta Kenya kende to samoro jothuru ka ok nyal luori. Ahero pur, ma en gima ok anyal weyo. Tija ni gi pur gin gik madhi kanyakla achiel. Sama aonge kae, antiere gi puotha moro ma puro yo thurwa kocha. Nitiere jopur e kaunti ma Nyando, ma jopur pamba ma wakelo kanyakla achiel. Gin jopur mang'eny, gin jopur moloyo 1,000. Pur kamoro amora mantiere mine, koluonga or kata kang'eyo to adonje. Kech riwruok mag mine en gimoro ma nyalo tero wa mabor. Pod wadhi nyime kode. Mar ariyo, nitiere puonjruok mar ohala mane wariwore gi kanisa mar Anglican, mane wapuonjo mine be ma dhi ka Western gi Nyanza, mine ma jo Anglican mochung' e kanisa. Koro ne watemo nyisogi ni gimoro amora ma intiere go kata e kanisa ka, kanisa ok onego bed gi kama ji biro to kweche. Nitiere gimoro minyalo puonjo ji, or nitiere puonj minyalo miyo ji mondo gidhi gi ji tegemea. Bang' mano kik gibed na kawuono gibiro to imiyogi, kiny gibiro to imiyogi. An miyo manyalo, apuro, atweng'o, ajiwo mine moko, apidho nyithindo, an migogo dalawa, to nitiere gik ma jothuru ong'e na timo thurwa. Inyalo, in miyo manyalo. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Inyalo kwayo ndiyo to kik ikwa pile nikech inyalo. Ka Nyasaye omiyi lweteni ariyogi to ingima. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo.
kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Duond mine osemany. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Moningo watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building one network with the health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chienge sukangeso sa deko tieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Nyako Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. What does it mean? Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of rumba. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Why you do it mamuro nyipindo kaka? Talanta. Tuko full top kimaso. Sitendawili. Kodalunga. Wasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana. Ganwa sigani mamitna. Chogik moko. Kod tedo. So nice now. Tudro kodwa ngeso kangeso ka wangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Vaida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic. And most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com.